bed notimo mapile. But in terms of reform kata loso migao mar obila no endo mondo bed maber, en mana kaka wadwa nosewacho, onego chak from recruitment. Police en nga sami yiero police qualification mag gichalo nade, en ang'o midwaro, ang'o momiyo wa expect ni mondo police perform maber, kata obed ng'ama oriere ma jaratiro kata ng'ama ong'e constitution, to qualifications gi chalo nade, recruitment process dhi nade. Iyudo ka thurwa kuchocho kitimo recruitment gik midwaro en mana maybe D, somo kata iyudo D, kata ka ng'eny to D+ kanyo, to ng'iyane ni ja D+ kata school kata wan joma nosomo ja D+ kata ja D en ng'ama chalo nade. Ang'o momiyo wa expect ni mondo gibed joma olokore kata jok manigi paro mar A, to sama gibedo recruited to wa recruit joma chalo nade. Mano mokwongo. Mar ariyo en remuneration, tiende ni kakichu osara mar obila chalo nade, kata conditions mag tich chalo nade, kata dak gi chalo nade. Onge kaka inyalo expect ni ng'ato chamo pesa matin to oti maber, nikech seche michulo ng'ato kata 20,000 kata 30,000, nikech ang'e ni e kar chakruok mar polise kacha, kata polise mang'eny mwaneno mwang'eyo ok yud osara maber. Omiyo onego ng'i ni ngimagi chalo, welfare mar police nyaka ng'i mondo wayud ka mondo koro ka wayud polise mabeyo manyalo timo maber. Koro en namba achiel e recruitment process kaki iyudo obila mokwongo. Mar ariyo training, nyaka gibed train gik mwagombo ni mondo wane, mwagombo ni mondo wawinj koa kuom police, kaka wagombo ni mondo polise oti tijgi, kata mondo otudre kod jopiny, kata mana e weche mag maandamano. Nikech king'iyo maandamano ok timre Kenya kende, maandamano timore nyaka London, nyaka Scotland, nyaka Canada, maandamano timore. To king'iyo kaka maandamano timore e pinje maoko, e pinje molony, monego bed ni koro wakopo, kendo wageno ni kaka koro polise wa sani odhi Haiti kuma gidhi rade gi polise mamoko ma gidhi tudore godo kata gidhi kopo kaka gitimo gik moko, gisome ni to itimo nang'o. Maandamano ok Kenya kende matimre. Tiyudo ka pinje maoko polise dhira ji gi lwetgi, kata yudo ni gitiyo kata gi pi tu mana mar disperse ji, onge bunde mar goji, onge gocho moro ma ginene cha. To en nikech en lony monego bed ni wakopo kaka community. Lakini gima dwani mondo awachi ni it's a long process, ok en gima inyalo timo odiochieng' achiel. Gichak kod recruitment, aneno gi pacha ni mar kata mana recruitment onego ting' malo matin, okete kata mana C+ kanyo, mondo koro police oyud jok ma bende bet nyocho perform matin e school, kata kaka itero gi e training to gimako gima opuonjgi e school kacha. Kaito remuneration be nyaka bed maber, nyaka polisi cham pesa maber. Jo seche michamo msara maber, kata in i respect ngimani, iwinjo ok inyal timo timbe moko magalagala, kaka seche moko yudo ka polise wa timo gik moko iweya ni to mane en youth moro koso ne en ng'ani be okale training adier. Omiyo recruitment, remuneration, kaito gi training, kaito bende gimitimo ne ng'ato kotimo makosa nyaka bed malo kabisa. Kaka police kuyudi kata ni itiyo gi excessive force, punishment mari nyaka ket malo madhi miyo gi luoro. Mokwongo nego kete kata mana iriembi sechego, kata mana kaka itweyi, iwinjo twech ma onego ket malo, omiyo luoro onego bede. But kaka ing'eyo Joyce, gima negowa ahinya en gima iluongo ni corruption e police force kata police service. Omiyo mokwongo, mana kaka ne awinjo kane uwacho gokinyi, mondo idonje corruption chakore sama ng'ato donjo e police. To corruption niendi iyudo ni wan kaka nikech tich onge Kenya, iyudo ni koro ikwayo. Kendo ing'eni ka ng'ato bedo police, Joyce, ok wach msara modhi chamo, ing'iyo corruption modhi timo e police. Very true. Kata seche mwawacho ni ndikna wuoda ni obed police, ok ipach kata ipachi ok par kata ni msara dhi bedo pesa di. Ing'eyo kaka jo Kenya osekete, ing'eni ng'ato kobedo police tasoya dwa nege.